Nyakoro Ramogi jong machiegni weche manyien chakre sani bedo kora kanya ke giko ka indiko na kendi konowa ne yudo weche manyien gi ka intiere kanya gi jok mage e kanye mane gwenge mopogore opogore kama intiere mane mbui mar Facebook mar Ramogi TV yudo wakata e mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya ka mbui mar X yudo wa Ramogi TV KE itudi koda bende mbui gedudo te yudo kata Cleophas Watch ka mbui mar SMS kata ote machuok mayoronwa odiochiengni ma kawuono yoronwa SMS line omen 236 bed koda Kenya ka giko bedo kata e weche manyien nyinga Cleophas Watch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango machiegni. Obila e county ma Homa Bay omako jopuonj aboro e skund sekondar mano masogo mane kar chung bura ma Homa Bay town ka itudogi kod kuo mar penj mano mar klas 12 masani dhi nyime. Jopuonjgo ne omaki gi obila odhiambo manyoro kendo ne ogeng'negi e send obila mano ma Homa Bay bang' kane yudgi ka gigoyo chapa kata photocopy otas mar penj e sikundno. Jalup komanda mar obila e sub-county ma Homa Bay Manuel Kiplagat okoni jopuonjgo ma oting'o jatend center ma itime penjgo jorit penj kod jopuonj ma ondiki gi board mar skulno ne ondhi mano e kinde mane gidhi nyime kod golo kopi mag otese mag penj mar chemistry. Kiplagat ne otwa kod jofwambo. Chemistry. The agency team, he does total the officers from the education sector and security, managed to arrest 8 persons, including the center manager, vigilators, and POG teachers. They were found photocopying the papers, and exhibits have been taken. All the eight persons are in custody here at Homa Bay, and investigation is going on. We are urging, and before that, we are taking serious action. We are briefing the officers, the teachers. We are always holding briefs in the morning and making visits, impromptu visits to schools to ensure that there will be no malpractice.